wamuodo duma, wachamo niang, twabolo takataka go piny twakoni koth bro yweyo. Koth ko yweyo tere kanye, tere drainage. To bende sama pok otieke ni, ting'iyo mana kaka jakom yande ne wacho ni gimi chamie mari. Sama mibadhi no nitie ting'iyo ni mibadhi omako Kenya mangima. To seche modhi mbele no, ok bi mono udwaro gik monego yudi. Miyudo ni tikuongi yud mondi. Nikech Victor, nyo gipenjore ni ndara marironi ma usamit ni gero gomenda mathoth. Wegere te ji ochulo ushuru no te mana kaka no ger Thika Road kae bende wachulo. Mak mana ni dhano to ok biti mang'on, ok bi nindie yo kaka ji ne nindie yo. Koro mibadhi nitie, sani mibadhi ni kamoro amora Victor. Wach moro na awuoyo gi janyuol moro ma bende sani jopuonj moro chiko gi wach mar rim. Rim pepper idwaro e sikul. To kipenjo to nyathini ok yue. Rim pepper ja form 4 kata ja form 3 dwaro kuome rim 4 chigni 5. Wawach sani ka jopuonj po winjo watiekre kod gitu. Mondo jopiny mondo jonyuolo yude yueyo. Rim e sama koro mibadhi odokie. Nikech koro otam gi e pesa mamoko ka. Victor, rim achiel nigo tas 500. Angi kan kunde mitime photocopy wala gi ang'eyo ohala ma rim achiel nyalo timo nade nyalo loso to rim achiel ni keto nyathi mondo ochul siling 500 kawane ni sikul man gi nyithindo 1000 nyithi form 4 kende dwa tero rim 5 matini higa sikul ni oseloso $2 million kuom jo form 4 kende. Rim mar full scarf, mar plain paper. To nyisa ni rim 5 ni nyathini obiro timo photocopy kata penj motimo gi nyaka karang'o motiek rim 5. Ting'eni sani koro kendo gikete matek ahinya. Kaponi ne ok inyiewo rim paper kata form 2 kata form 3 kata form 4. Nyathi manyo tieko biro timo clearance. Nyaki ko gol komone. Obedo ga accredited. Koro macha iyudo ka koro rim ni to en itiekori gi pesa ne ma ento kata fees cha pok ichulo. En tinyisi ni rim to gi mar remedials gokinyi ni. En cash receipt. Koro ma iyudo ka koro rim ni inyiewe janyuol nyiewe 500. Sito mane mantiere sikul kama dwa ting'o rim gi te. Magi penjo manyaka wapenji to mar ariyo. Waziri John Mbadi ko wach ni ne joweteu mondo e serikal wach rim ni. Nikech wach mar rim ni gi certificate ma jomoko nonego beni kao ma olorne gi skul na nyocha winjo ka mjumbe mari uwe wach ni jatan piny benche ne oloso joma ka gen kanya kod jatan migawo mar somo taparo ni gima ncha ne giwacho ncha giwacho magi gisebedo ka giwacho manyiso ni giwache to onge tim emomiyo gimedo wache gima gikonyo godo jopiny onge emomiyo koro nyaka wawach jatan piny ka wachie to mjumbe bende wache ma mjumbe ni bende nigi platform e parliament monyalo dhi losi gini kenene jalo bija kom committee sama owuoye ni Victor ng'eni gima ok ging'eyo ni 500 mi ikwayo janyuol pesa mang'eny marach sama koro jonyuol manyo mbolea mondo mi gikom sama koro de manyo mbolea manyie njugu moro mondo dhi opidhi rimne katieko kanyo sani biro yudo ka nitie ndalo rim e chiro kaka wajok ma wan gi gine no mag photocopy gi Victor bang'e koro iolo gi mana gi nengo yweyo siling 300 siling 200 ng'ato biro godo komanyi ni yie kawie gigi koro yudo ka rim gi emiko wi sikul to ka gisegik to kendo udhiambo ang' ochako ket gi lori duoko gi mana e bookshops kuma nong'iew gi eka ng'eni wacho gimoro maber kichako ni in gi kamoro mitime gi ohala ni ng'e wuora emonyae duogo ga ai bidori inga maber biro je an ma gima dwa wacho nyaka jonyuol penjo nitie kamoro wantiere ga gi nyaka mrembo Olivia Odhiambo mandiko ne Standard